Bas nyakwar Mwajwang' kama wantiere niendi iluongo ni Shell Beach Mnazini e kaunti ma Mombasa kama wadwa ni wakelni chenro mar 111 nyakwar Ramogi kaka pile makelonu chenro niendi en an James Abala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu war gachieng' machiegni. Wantiere kaendi kod wendona ma adwa ni mondo wagoye godo mbaka mathin. Wadwa ni wang'e sigande. En wuon onagi ma thiring'iny ahinya to wadwa ni wang'e sigande matin. Obiro nyisou nyinge. An nyinga Moses Sila Owaga. An ja Kendu Bay monyuol Mombasa ka. Erokamano. Kamano. Bas mana kaka uwinjo noendo, maendi wuod Luo iluonge ni Moses Sheila Owaga. O, en wuod Karachuonyo Kendu Bay. O, obiro mathoth obiro miyou kaka wamedo dhi nyime. To onyuole dala mar Mombasa kaendi kendo kae modongie. Koro wabiro winjo mathoth ahinya kaluwore gi sigande. O, Sheila onyuoli Mombasa kaendi to nonyuoli e estate mane kata kar dak mane Mombasa ka? An onyuola Mombasa ka, onyuola e area miluongo ni Mtongwe, E Mtongwe. machiegni gi kambi mar Navy. Machiegni gi kambi mar Navy. Yeah. Ema nonyuoli. Ema nonyuola. Kata kama nonyuola no, Navy be noduogo kawa mochako darwa. Koro abiro Mdodoni, lakini onyuola Mtongwe. E Mtongwe. Kama iluongo ni Mwendoni. E Mwendoni. Masani jo Navy okawo. Oh, mano higa mane ni? Mano Onyuola 64. 64. Kamano. O Mtongwe. Mtongwe. Kato chako somo somo mari ka chako kanyo. Msomo Mtongwe na somo mara achako Mtongwe primary. Ichako Mtongwe primary. Primary. Magige klas 3. Kana gige klas 3. Makoro wuon ochako gola otera dala. Asomo dala school Maseka Kadipo. Seka Kamsere, iluongo Seka Kamsere. Seka Kamsere, Ema some. Magike 7. Kagike 7 achako aduogo Mombasa ka. Machako asome Mombasa ka. Kamano. Emomiyo be ang'eyo dholuo nikech nogola ka kata adhi Mombasa, kata adhi dala. Adhi somo dala, emomiyo koro ang'eyo dholuo. Nikech ing'eyo odhiera ni to kiwacho ni onyuoli Mombasa ka, ma kaendi bende donge, to ere kaka ing'eyo dholuo nikech aneno ka ing'eyo ga dholuo ahinya kendo in ng'at no ma olony e dholuo mabende kata chenro mar 111 ni endi en gima ineno ga. O koro kane idok midhi somo Seka primary te ma koro omiyo imedo ng'eyo dholuo. Kamano. Koro kane isea Seka to idhi kanye? Kana asea Seka maduogo achako aduogo Mombasa. Ichako iduogo Mombasa. Aduogo Mombasa. Koro Mombasa ema koro asike Mombasa ka. Ema koro isike Mombasa nyaka sani. Kamano. Koro bang' ka koro nisebedo kaendi to inyalo pimonwa apima sigandi kaka obedo higa machalo kata higa machalo kama natimo abedo kama abedo kama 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 koro ibedo abeda thuolo mar leronwa kaka ne sigandi obedo. Kaka siganda obedo. Kana dongo nasetieko e klas 7. Kendo ndalo machon cha kisetieko e klas 7 isepong'. Ing'ama wuoyi ma koro nyalo dhi menyo. Nikech naonge klas 8. Klas 7 kendo isegik. To mano be oromo aroma. Oromo aroma. Koro kanyo ema achako dhi e nam gi meli mar Korea. Kamano. Erokamano. Koro nidhi ga nam e meli mar Korea. Koro ang'o mane itimo e meli mar Korea ni? Koro meli mar Korea ni nwaluwoga long line. Nwaluwoga rech mar gini miluongo ni kiboma gi papa gi. Koro kiboma gi papa gi kanwaluwo kanyo samoro na tol cha nyalo mako parapela mar meli. Kwane ni meli, kwane nam, dier nam piny kocha India Ocean. Koro ka tol omako gine parapela. Koro kache mana koro ang'iyo ng'ama kijana mantiere sharp. Kanyo mana chako nimega. Koro arwako Captain Morgan, kiserwako macha chuma mar nimo cha, tinimo tidhi ng'ado tol cha e parapela. Koro noketu ne chalo gima ne nokau kaka joma ondiki koso ne ukonyo akonya? Nokaw joma ondiki. Joma ondiki. Koro ne ndalono ne un rowere ma johigni adi kama? Na rawera ma jahiga 21. 21. Kamano. Koro ne ikau, no, kaka mane okau mokwongo nokau gi ji adi? Nokaw dhano 3. Dhano 3. Dhano 3. Koro idhi ka to ung'ado tol ma tol ma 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 mar mako rech ni endi kata gogo. Gogo. Udhi ung'ade kucho mondo kik omak propeller mar meli. Mar meli. Magi meli mane dhi Korea. Meli mar Korea. To gi kanye kendo? Odhi Korea, odhi Indonesia, odhi Japan. Kamano. Kaeto ka kanyo Koya kanyo to chako biro Mombasa koni. Ochako biro Mombasa koni. Koro kae michako puonjri weche mag nimo e pi ni. Achako puonjra weche mag nimo e pi. To nimo be nachako go gineno kana pod atin. Kana achako nimo, kana onyuola Mtongwe kacha. Koro nitiere kama Mtongwe ferry machon mane onimo gi ji cha. Koro kama nogoye cha, kana pi pong'. To wadhi chako nimo gino wadonjo waidho wi chuma malo. To wanimo kwadhi piny dhi golo chuodho. Dhi golo chuodho. Koro kinimo kidhi piny kiduogo malo kaonge chuodho e lweti to ok ichopo ga. Ng'ane ochopo piny. Ochopo piny. Kanyo be ochako nimo kaka osou. Ma koro ma itwa gi ochako cha chako barore. Koro animo kanyo. Koro animo no namit naga. Nikech nachako pod watindo. Nihere ahera. Nahere. Bas nyakwar Ramogi gima anyalo leroni en ni wuod Karachuonyo ma thiring'inyi mwan godo kani wuod Onagi niendi en wuoyi ma osemi mich mopogore opogore e bwo piny mangima kaka janimo maberie moloyo kata achiel kuom jonimo maberie moloyo ma thothne ang' ne olerni e sigande miwinjo wadhi godo nyime niendi. To en achiel kuom jonimo maber kabisa maber ahinya mosegolo ji mang'eny motho e pi e nam mineno ni e tokwa niendi nam mar Indian Ocean niendi kata nam chumbi ka osegolo ji to kaachiel bende gi nembe mathoth ma osegolo ji nembe matut madongo dongo goendo ma samoro in owuon samoro isomo mana wechegi sama isomo geography kata samoro isomo mana wechegi e gazet. En osedhi kuonde machalo kama kendo osegolo ji machalo kama. Koro kane ibedo kod chuny mar nimo ni koro iwinjo ka en gima mori. Koro bang' ma to ichak idhi kendo e ong'ala mane? Bang' manendo Koro ero unimo kaka joma nyithindo ma rowere ukau kanyo endo unimo kaka nyithindo ma rowere to ung'ado mana gogo ma samoro mako propeller cha. To koro ndiku e tich kama tichulou. Koro bang' mano koro bang' manendo melino kane osechako wapono chako wuok kode oko. Kono lupo go. Walupo kode kono si bang' manendo achako adhi ondika tich mar gini meli mar Spain. Ema achako adhi atiyogo. Koro macha ne en gogo. Nikech mokwongo cha ne en olou. Kato macha ne en gogo. Wadhi go Seychelles, Madagascar, Mauritius. Kano walupo go. Koro kono lupo kaya kono kendo kabiro koni tatimo diving be. Sama awinjo ka ng'ato E meli ka be ulupe ga? Nulupo ei meli? Kun e meli tulupo? Walupo. En meli ma koro kogine kanyalo gogo kae. Ke wacha nya chakore kaka kae kochiko lolou. Ka ya ka nyaka Voi. Ema nolou. Ma sama ochike chal mana ng'wech motimo kama dar. Masine ma pi mar lwar e pi. Sama ichako iywaye to masine ma ywaye. Kamano. To koro yiedhi nutiyo gi yiedhi koso ang'o manutiyogo e chiko gigi? Nitiere mashin ma maketo lowo e pi. Un mane meli ka? Wan mane meli To mashin ema dire diro lowo e pi. Koro wan ginene wan koro en mana ginene maketo dembo ema koro wakete waketo lowo. Lakini mashin ema ema dire. Ema dire. Koro dembe maketo koro lowo matin cha miketo dembe makidiro to maduong' ni main line maduong' ni. Mege masine matero. Manyiso ni lupo manu lupo ni be en gima ne ong'e ayanga. Ne en gima weg meli gi bende ong'eyo. Ne notimo ma. Weg meli ong'eyo ma kata kwadhi samoro wadhi in the ocean wadhi bedo higa mangima. Kwan e pi mok waduogo oko. O higa mangima chiemo gimoro amora ni kanyo endo. Uchiemo mana kanyo endo, utiyo mana kanyo, unindo mana iye kanyo. Bang' higa achiel ka meli osepong'o rech, kok biro oko. Kok biro oko. Kok osebiro oko koni, koro nitiere gi meli maduong' mar freezer. Ma koro biro kawo gi rech ka, uchako keto, u discharge rech cha, e meli maduong' cha, to meli cha koro tero loka. Tero loka. Ka en Europe, UK, en kanye, koro en meli maduong' cha ema tero. Ema tero. Kamano. Koro jogi ne chulou nang'o? Ndalo chon kata nichulowa siling pesa matin ahinya. Ok idwa wacho. Pesa matin ahinya. Ne pesa ma kono 1,500. Pesa ma piny Kenya ka 1,500. Ma sani jok matiyo sani tiyo gi 100,000 minimiyogi. Lakini chon mano kono chako gino ne en 1,500. To mano kapani chon cha be ne en mano ne higa mane ka chon ka chon cha to apani be ne en pesa mok rach ahinya. Ne en 82. 82. 82. Mano apani ne ok en nok orach ahinya. Nothin to nok orach ahinya. Kech sani ema ka ng'ato ochuli pesa maromo kamano to mano ng'ama negi anega. Tapani ndalo bet ne en ma bet en pesa bet ber ber. Koro kane ua ma koro utieko weche mag lupo to udonjo kendo e wach mane? Koro kane wawe wach lupo wadonjo e diving. Nikech diving be nomaka ahinya ne chunya. Kamano. Koro diving ne udive ne jomage? Koro diving cha, ne nitie tije moko be ma kowuok Kaka gero ginene gero panton e pi. Eh. To na dive kwatimo no, watiyo tije man e pi piny. Gimoro olwar e pi piny kocha kata chumbe kata wakawo to wakelo malo koni. Ng'eto e pi piny bwo pi kanyo bo nwang'ete. Ka en chuma mokoro mosego gi ginene gi nyundo e pi. Koro watimo trimming. Kamano. Koro mano e gima notimo. Mano be nichulou. Mano ichulo. Pod mana pesa cha. Ah, ah, en pesa mopogore. Eh, En macha en contract. Mano e contract. Kamano. Koro mano ichulou pesa adi? Ne obet omedore matin. Obeto omedore matin. Koro ne onyalo bedo adi kama? Nikech wadwa ni rowere bende ong'e kuma samoro ji noa e higni machon go ni mopogore gi pesa ma giyudo sani madongo dongo gi endi, pesa chon ne samoro iyudo kichuli osara matin. To be mane joma chon go ne dongore godo. Kabisa. Eh, ma ne ichulou kadi kama? Kacha mane ichulo 2000. 2000. 2000. To mano ne ber ndalo. Mano ne bet ber ber. Kamano. Ehe. Mano higa mar 1982 gini kucho. Kamano. Ehe. Asewinjo nyakwar Mojwang' maendi wuod Luo Mathiring'inyi kendo notemo ahinya mar puonjruok kata weche mag nime pi niendi. Koro ma achiel kuom sigana modwa ni wakelnu e odhiambo ma kawuono niendi. Iwinjo kong'isi maber maber ahinya ni en chunye owuon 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 ne nitiere e nimo ni. Mae kama chunye ne nitiere kendo mae gima ne chando chunye mondo omed ng'eyo. Wadwa yueyo mana matin kuom nyiri manok kata mana dakika achiel kende kato waduogo. Kwaduogo e tielo mar ariyo, koro wadwa yudo sigana maler e wi kaka ne onimo to gi ber ma nimoni nosekelone kata pek manoseyudo e weche mag nimo niendi ma wadhi keloni e tielo mar ariyo. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Joma pingo wach injili, injili kar adiera. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en show ashoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo mana e Ramogi TV. Be ikori mar dok e pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo? Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa dak kethore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Osekwamo ujang na ang'isi ni wadhi mana e yueyo kuom nyiri manok kata dakika achiel kende kato waduogo. Waseduogo mondo wadhi nyime kod tielo mar ariyo mar mbaka niendi. O wuod Kamser e o ere adwa ni mondo iler iler ne jo jo joneno mekwa ni to ere kaka wach mar nimoni osekonyo e loko ngima mari? Oseloko ngima mari e yo mane? Ani nimoni nyaka sani nitiere ndalo mana gima nokete nimo ahinya lakini nyaka sani ngima mara oloko matin lakini ok ahinya nikech thothne asetiyo ne jopiny kawuok maonge chudo ma nyaka sani adhi gi higni an gi higni 61 higani karumo to an gi 62 nikech kaluwore agolo kony mara kuom jok ma koro ng'atgi otho koro kang'iyo an go juzi cha ma koro adonjo kanyo lakini kony ma maduong' koro kanimo te mana erokamano mar dhano mar oganda lakini kuom awuon pod ok aneno konyruok mo maduong' to an kuom ngima mara ok aneno konyruok mo maduong' kuom dhano kuom golruok magolorago ni mar konyo ji mar menyo ma kata ka ng'ato otho e pi tatimo nade tamanyo ma ayudi To menyo ni kitime, itimo ni chiwori koso itimo ni igo nengo? Sama menyo luwore ka mtoka odonjo e pi tago nengo iluongo ni diving iluongo ni salvage kuom dhok mar diving waluongo ni salvage ineno koro bedo piny tago quotation en pesa adi minyalo chulowa lakini ka en dhano modonjo e pi to onge kata achiwora maonge kata nduru madwa madwaro gima adwaro en mana ngima en mana lemo mondo ndalo nomedore mang'eny e bwo piny ka ineno Koro joma ng'atgi otho cha ikwayo ma mondo gimed lamo ne Nyasaye mondo Nyasaye omed miyi ngima in bende e bwo piny kaendi to ka en mar golo gari kata nyamburko ma omoko e bwo pi to mano koro uwinjoru e nengo. Wawinjore e nengo. Kamano. Uthoro winjoru e kaka nengo mar pesa maromo nade gi pesa maromo nade? Koro ka en gari luwore gi gari. Ka en gari ma chal mare romo magi Probox kaka mar Probox to wachal gi 200,000 Mano 200,000. 200,500. Koro mano en 250,000 Gi 50. Gi 50. Ka en gari mar Probox. Ka en lori maduong' kaka trailer cha, en to onyalo chaje ginene 8,000. Ineno. Mano 800,000. 800,000. Ma koro 800,000 cha, 800,000. Koro 800,000 cha, be kata kwa sama wachaje no, to en kaka koro wakonyogi mo kata nengo mar golo mtoka e pi. Nikech ka wes kabiro kacha, ka en awes mag biro kacha, to en gino 1 hour en 10,000, 1 hour en 10,000. Michulo awes. Ineno. Ma koro ka wes ema deal kode kobiro kacha, crane mating'e. Kotieko ginene, kotieko seche 12. To en mana gi ginene. En laki gi wiye. Ineno. Ma koro wan ok wati gi awes, nitie rieko mwatiyogo. Koro kaka un yo mutimo gini, utime ga ji adi? Sama time Ani koro ng'ato biro iri, ng'ato kaka koro ng'ato biro kaka iri, kaka in. To wacho ni wadwa mondo mi ugolnwa gari, gachwa nche ne olal e pi e nam chumbi ka, Indian Ocean ka. Koro wadwa mondo igolna gachi e pi ka. Ukawo kuom pesa, utiyo tijno ji adi? Ka en gari, nikech wan gi squad marwa. Ka en gari wanyalo tiyo dhano 10, dhano 7, kata dhano 3. To wagolo gari. Ugolo gari. Kamano. Koro luwore gi jowa kaka gintie machiegni gi te, samoro gari nyalo donjo e pi to jowa moko nie tich. Koro jok man go machiegni wadhi golo go gari. Chakre dhano 3 wagolo agola gari malo. Be nitie seche moko ma sirikal be oseluongie mondo mi ikony ji e tich moro kata ka dipo ni ng'ato otho e pi Indian Ocean? Indian Ocean ka sirikal oseluonga mang'eny. Lakini ahinya ahinya watiyogo Marine Police. Oseluonga mang'eny wagolo ji e pi. Asegolo dhano mopogore opogore nyaka Laikipia. Nyaka Laikipia. Laikipia. Kiluonga ma koro county mar Laikipia kocha motimo nade? Ema oluonga to mano tem e sirikal. Koro sama county luongi to county machuli koro sirikal mamalo, national government. Sama dhi kocha ma kata Laikipia kadhi golo ng'ato. Koro an kagolo ng'ato kago nengo. An agolora ne Mara en mana gweth. Koro gin giwegi ema giboneno gima gitimo nade? Gima gimiya, kata gimiya 1000, kata gimiya 500. Mano ema agone Nyasaye erokamano. Kamano. Ma koro jo county ma chula, ma kata sirikal. County ma chuli. Kamano. To nyaka ichak timeno be nitie chieng' ma county osechuli koso giluongi aluonga kamano to kech ka gisewinjo kiwacho ni in ok igo nengo to koro be giweyo aweya kamano. Koro kadhi kama nyaka ti tijno, thothi kata Mombasa kae, sama tiye, gima wang'o iya kata gima ok mora, ki sama tiye, to jopiny sirikal ok ng'i mano. Jonyuol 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 gi marehemu ema koro gin gichiw gin ma gichiwore. Ni ka gipenjo to pesa adi monego amiyi. Ema nyiso an mara en lemo kende. Kulemona mondo ngimana omedre, mano ema mora. Koro un gima ubo neno uwegi, mubo miya, mano ema agone Nyasaye erokamano. Koro thothgi ma jonyuol ema timo nade? Ema chula, kata county gi ok chula. Ok chuli. Ok chula. Manyiso ni ber misebedo kineno e tiji no endo malong'o bende onge. Onge. E onge ber misebedo kineno. In chal ng'ama in chal ja Samaria mang'won ma ochiwore kata ochiwo ngimane nikech ka koro tich mar nimo niendi en tich ma gik ma gik ma magalagala mang'eny nie bwo pi ka. E samoro kata mana ipo ka gimoro onegi kata e bwo pi kanyo endo nikech wan gi wan gi rech e bwo pi ka ma rech madongo dongo ka koro ka kama wantiere nam chumbi ka Indian Ocean kaendi dong nitie rech rech magalagala madongo dongo kabisa. Nitiere papa be nitiere. E be nitie bwoye kanyo. Nyaka jin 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 be nitie e pi ka. Jin be nitie e pi ka. Nitie e pi ka. Ma koro samoro gi ka jin omaki e pi kata sama iwinjo inyalo neno ng'ato ni e pi. Iseyudo ng'ama idhi manyo no. Sama imake cha miting'e malo migole to otamore. Ng'ano tamore? Ng'ano tamore. Kiywaye malo to tamore. To king'iyo gima omake cha to onge. Gima omake to onge. Gima omake to onge. Kare nyiso ni jin omake. Jin omake. Koro ibo ywari aywa kode kanyo endo to tamore wuok. Ma koro kanyo endo samoro inyalo bedo gi changamoto ma in iwuon kata sama ineno ka pigi cha be ywayi. Dhi kodi. Koro sama pigi cha ka dhi kodi to ing'olori. Ing'olo kata dendi no matin gi remo wuok. Ka remo cha osewuok ni i, to remo gino we, gino weyi. Oh, koro jin ochamo remo no. Jin ochamo remo no. Ng'ani be sama igole cha kotamore, ibo ywari kode cha. Ka remo chako wuok e ume, koka ineno ka gino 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 oweye. Koro biro malo. Gino koro chamo remo no. Chamo remo no. Nyakwar Mojong, iwinjo gik magalagala man e bwo pi kaendi ni sama gigolo ng'ato e pi, iwinjo ni samoro chopo kama koro in owuon nyaka isar dendi matin kata gi pala kata gi wembe moro nyaka isar dendi mondo mi remo wuogi ne ka jin go koro chamo remo no endo kar ka gisechamo remo to koro gimor chunygi koro yie weyi mar mondo mi koro igol ng'acha to ka ok itimo mano to jin tami tama ng'ano endo kabisa kabisa ma ok michwe ni ok igole to iwinjo ni samoro bende ng'at mane otho cha ka ume ochako golo remo iwinjo ka koro kendo jin oweye mondo mi koro owuogi mondo igole e yo mayot to ka ok itimo mago to iwinjo ni kendo ng'ani ni tem ywari kode to onge nitem ywari kode to onge mago ni mana e pi kama ineno pi mane e tokwa kani mar Indian Ocean niendi gigi timore iwinjo kendo gin gik agalagala samoro kipimoni to ok donjni inyalo paro ni gin gik ma onge adiera igi to adiera nitie nikech maendi en wuod luo monyuol ka kendo odongo ka kendo ong'e ka kendo tich mar golo ji e pi no otimoga mano e tich motimo kendo oseneno gik machalo kama katimore koro mapogore gi maendi o in owuon be isekawe kata thuolo moro mar dwaro kata ng'eyo yo kata ng'at ma dipo kata ka omako badi kaluwore gi weche mag tich mitiyo mar nimo niendi to dipo ka iyudo yuto nikech iwacho ni kata mana mek sirikal ma sirikal luongi gi ok chuli kata mana mag sirikal mag county ka luongi ok chuli sirikal mamalo kata piny owacho mamalo ka luongi ok chuli mano national government ok chuli be nitiere yo misetemo godo mondo mi ing'i ane ni to ere kaka dayud yuto e gini endi o kata temo manyo ng'ama dimak badi kata e sirikal kanyo kata e kuonde machalo kamago endo kata samoro bad migawo mochung' ne weche mag masiche mabiro apoya dong mago masiche mabiro apoya Kamano. Iluongo ni disaster samoro gibiro gin gika timore kamano be isetemo ng'iyo anena yo ma dirony godo kamoro Mano asetemo. Kata wuon nasetiyo mana sirikal nomiya award. Kana gisemiya award ni to award ni iluonga aluonga mana ka DC ema imiya award gi. Chieng' moro chak adhi akawo ofis mar rais ema adhi kanyo kadhi kanyo to karinde madongo ema nayudo kanyo lakini rais owuon ok ayudo. Ok ayudo. Manyisa barupi ni ka. Mano ne rais mane? En Kibaki. E Kibaki. Kibaki be nayudo award kuome. Silver Star Medal. Kato Uhuru be achako ayudo kuome medal. Kana dhi kanyo endo mana kar ndege mar jok mayudo ofise matimo nade ema miya mondo an gombo mara nonego ayud rom gi jatelo owuon, rais owuon. Manyise sita en A B C D. Koka gi kanyo ma jok matindo gi matimo nade ema ayudo. Koro midila ge mimiya ki midila ni onge oboke. Midila ge momiya kato midila no miya freedom ma koro kata kama jatelo no bede red carpet ne ma koro miya freedom mar bedo red carpet no. Inyalo dhi kanyo to pesa to ionge go. Pesa to aonge go. Nyithinda somo koni, nyithinda be mondo ochiem. Pesa onge. Koro midala ni ma koro kadhi kana bedo gi joma dongo, achiemo gi joma dongo. Lakini koro ber ma maneno kanyo endo onge ma ber mar bedo gi joma dongo. Ma koro wanyalo nyiso jopiny ni tiji mar nimo ni pok okonyi. Pok okonyo. Ei. Pasha koro moga ni winjo wuod Luo timo tich majaber malich mokalo. To owacho gimoywago en ni tije ni pok okonye kata dichiel. En tich maber mar golo ji e pi. Ok en gima yot golo ng'ato e pi, ng'ama otho e pi. Nikech ng'ama otho e pi samoro iwacho ni en jachien. To kochako dhi omedo gi jochiende mag nam, to koro gin jochiende mathoth mapok ne koni nyaka nene. Ma samoro golo ng'ato e pi no kidhi temo samoro imichwe idong' e pi kanyo, michwe itho e pi kanyo kamano. Iwinjo kaka opimonwa ni remo kok ochwer, to samoro ipo ma ka in owuon midong' e pi, koro gimoro to ywa mana tiendi ka dhi mana kodi, to ok ing'e nang'o ma ywa tiendi madhi kodi ni endi. Gimoro ywa tiendi ka dhi mana kodi, to ok ing'e gima ywayi ni endi. Kare jin be nie pi ka, owacho ni jin be nie pi kaendi. Koro en ni magi te gik katimore kanye nikech ngima man e pi kanyo endo en ngima magalagala kendo en ngima matek ma tho nitie iye. To koro ka wuod Luo ni samoro kawo thuolo mare mar en owuon opimo ngimane gi tho. Nikech sama idonjo e pi kanyo endo nitiere ngimani kaka ipimo gi tho. Nikech inyalo tho e samoro amora. Koro to ochweyowa e nono ma onge gima oyude. En gima rach malich mokalo. En gima rach malich mokalo nyakwar Mwajwang'. Nikech aneno ka thuolo koro wadwa ni thuolo koro mawa wang'wa. Thuolo koro mawa wang'wa. Mathoth kaluwore kod mbaka minjo wago ni endi, wabiro keloni kendo e juma manyien mabiro chako wabedo kod mbaka machal gi kata mbaka motudore kod Moses wuod Karachuonyo, wuod Kindu Bay ni endi, wabiro kelonu e par tielo mar ariyo mar mbaka ni endi ma wabiro bedo godo kendo nyakwar Ramogi Ajwang'. Kokamano gimoro ka gimoro man gi chakruok mar kata bed ni bor machalo nade to nyaka bed kod giko mare. Wanyacho ni thothne adong' arom gi nera watudre kendo e juma manyien mabiro chako wabedo gi chenro marwa. Ne wan kaendi kod Musa Sila Owaga ma wuod Kindu Bay kaka dipo. Erokamano. Orituru masani. Would you like to work in Dubai or Saudi? M Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M